Mano e gima uwasu bende odagi. En sirkal ni gionge pesa, koso en mana ng'ama tije bedo matek mar tiyo kod jotend uwasu kod jopuonj e mbalariany. Erokamano. Ka wanoko, ok wanoko nikech wach pesa kende. Nikech ng'ini kwa gombaka kwa wach pesa kende ji, okana nyalo paro ni magi mana jo wuoro. Madwa mana yako sirkal. Jomoko to maybe onge tich. Oyo ok wach pesa kende. Ate momedo, ni kata king'iyo weche mondo andikore gi sirkal, kantenwa gi Dr. Alfred Mutua, achiel kuom moko nacho kanyero ni mondo ondik jopuonj moromo. Inyalo yudo ka university, ng'ato wacho ni Oran University ne en ja BC ma university. Dongi jopuonj matin ma kata kaka puonj tinde onge. Koro ido ka ng'ato tiyo gi part timers, jomoko puonjo gik mondo obed ki gipuonjo. Koro ok en wach pesa ni kende. To kata wach Machakos kaka ipenjo, Machakos no technical committee. Mano bedo chaired gi achiel kuom jotend mbalariany. Jo wasu na ji ariyo kende, kus na ji ariyo, kude na ji ariyo. Jok modong te kuom ji 13 go, ji 7 nuke sirkal. Mane gibiro gi kaka ne dhi chulgi, ni kaka nunjore gi tankwak formula, wach mar 7%, 10%, 4%, ma indiko maber. Kakoro gidhie, ma tarik 3 dwe mar 14, komiti maduong' nobiro moro Machakos, macho ne timo tich maber, kaka nwawinjore, koro gininde wadhi go Nairobi. Kaka gidhi Nairobi, koro giromo cooperative university. Ma koro en komiti te, nitie interministerial committee obiro, and all that, jogo te. Koro sirkal golo kade Gomez. Wacha ni ajothurwa, wan koro wana gi 4.3 billion. You're paying me to 4.3 billion kanye. Why not 2 billion? Why not 5 billion? 4.3 ni endi enarambe matigo kani tulojupote narambe makaponi ya amio 4.3 billion di pogoma. Oyo wako nigi nokenarambe. No winjiri maler kaka negini bedo. Koro jogi ende olokore gima jogi osign. Kendo dokitini yasayo konyowa documents tiyo panda ahinya. Gigoso ni tamo bed Machakos ma ikoni akoro wadhi Nairobi mondo koro wabedo gi CBA nikech magi mana tables kwa gi CBA mondo ndik maber mondo koro obed registered e court mondo gindi koro obed implemented. To gilokore ni koro gima 4.3 billion. Koro 4.3 billion ni kumwae jothuru ok wang'eyo. En ng'amo sign ne to ang'o men 4.3 billion? Why not 2 billion? Why not 9.1 billion mna winjore? Koro wan wacho ni wan wasu gimwang'eyo ni kana wacho ni 4% kata 7% kata 10%. Sandi pesa mochamo sani. Koro okonya change. Kodalo chamo 10,000. Tingisa ni mede 10%. Mano imede mana sling ne achiel. Wacho ndalo in koro imede 1,000. Iko ndalo in koro ero. Koro ikech sani chamo 1,000. Okonya lokore. Koro onge yo masirkal nyalo miyowa percentages kalu mochamo sani. Kado gilokore koro gin gi. Iwacho ni a universal figure 4.3 billion. Koro uno kwen mando nyalore. Gini okena rambe migo wanwa ndo wapogi. Gini digi sheria, digi jirok mosibede. Koro kanya manyone tiendwa ni kaka no winjore no, kaka no misi jotije moko mek sirkal. En gima nita inyani sani yendi professor chamo pesa mchoko kada 100,000. To jigonduru ni jogo gomone pesa. To nyithindo mwapuonj madhi oko, madhi KPA, dhi Auditor General, dhi kure. Chamo pesa malo professor. Kweda kido jokweche piny kaya jothurwa. Mano ero kengi maber. Ka nyithindo wangiso ni somuru, mbele dhi bedo maber. To nyaka ne ranyisi ni kapo professor. Tadieri, en fusa adieri. Kikibeni inyisi ni hini joganda u, ni ma professor waere pesa imonge go. Ma professor waere to thangore jidok nyasomo. Ma daktari wa onyango waere, onyango ok nyalo tude school. Sirkal obed jo adieri, gidhi kaka ne gigo kwan Machakos, kwan wago Machakos ne gigo kendgi, wana mana jo neno, ne gibiro gi experts, economic advisors, mongiso gini 4% iketo kama, 7% iketo kama, 10% iketo kama, mane gikwayo payrolls,
from universities. Mo migi payrolls, extract. Mo ngisi kinyo dalo chamo pesa kama, Steve chamo kama, Njoki chamo kama, Professor Ngane chamo kama. Go ukwan, kot ni nan kosun billion. Mo kena, oken kimu uke yam. Owo kalori ma ji chamo sani. Eni kon mo go makare. Kendo gima late. Ni igulo jomo somo. Kiti ni Odalo ni 10%. To kong 5%, keren 4%. Koro ang'o minyiso jog ni ikawo tong' tigoyo wang' nyiso ni kaw mano utim kaka owedo. Mano ok kaka idili gi joma tayo yor somo. Unless gocho ni somo koro ken gima lich ahinya sani, inyatime kaka gihero. Mano iyo mano kikwaluo kaka jopiny. Erokamano ahinya, ilere e yo makare. Kapok akaw yweyo masani, penjo maket kod mano yiena mondo apenj Dr. Onyango. Ng'ama ne ogwenyo lwedo mantiere karka mondo wuok bilion 9.8 nyaka bilion 4.3 makoro miyo pogruok mag paro nitiere, dobed ni en ng'a? To bende kitemo rango karkanyo iga mar dhi retirement agreement mane nitiere karkanyo tok romono mane nitie jogo mane wacho ni gin